weche mag siasa. Wadhi mbele jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu odok ne duoko mar penj mar klas 8 KCPE manyocha olandi e pacho ka kendo ma osekelo ng'ur e nyim komiti mar od bura marango weche mag somo. Machogu nyiso jod bura ni penjno ne onge kod ng'ikruok kendo kwedo weche manyo wachi. Yogai mar Azimio la Umoja wan Kenya la Muludinga ni nitiere mibadhi e chenro no mar penj. Notene gi jagoro mungire migawo mar somo Belio Kipsang. And by tomorrow or the day after, we will be able to get the result, because we get all this information on any nature of complaint that has come. So we assure each and everyone that all will be placed in Form 1 and nobody is going to miss out. Thank you. I want to request Honorable Njendi to introduce himself and then we finalize. Chairman, thank you. My name is Malulu Njendi, MP Malava, Kakamega County, and Vice Chair to the committee. Chair, just in relation to the service provider.